mondo konyo ganda yo makare momiyo nikech sani kaka aponu counties wago onge sirikal to inchi winjo ko wacho ni shareholders eman go stake do ade gbero kama do ywak malich kama na nyawala ko kuma nyako ramga jwang wareng mapio pio nyaki county mano ma Mombasa joja oko amusi ni misawa jopiny wachango higni 10 mano mag sirikande mag loch gwenge MCAs bende osetionegi wawinjo na pacho ganda e county ma Mombasa aoko. Ero kama na hinya awinje maber ko ke county ma Mombasa kuma kawuono bende antiere gi moko kuom jodak mantiere e gweng'ni mama jengo be adwani to giwacha ni to higni 10 bang' piny owacho kata tend loch mag kor gwenge gin ber mane magineno wang'eni iyiero jotelo mopogore opogore kun girito gi jok machalo MCAs be gineno kachwalo twak mag jopiny e od bura to tendgi gineno kachal nade suda machiegni ka chakna gi nyingi tinyisane ni higni 10 nyaka ne wayud telo mag loch mag kor gwenge ineno ka leadership chal nade kuom nyinga iluongo ni Frederick Odhiambo ka Bondo Misambi nyaka sani higni 10 osekawo e tend devolution ni pok waneno profit mora mora nikech councillors wayiero to giter twak magdwaro e devolution apani public participation nyaka tim koka ter gima wadwaro to nyaka ne wayier MCA public participation mora mwa osetim onge sani dhi higni 10 pok waneno kata councillor kaka ne wayiero pok wanene emomiyo ok onyal tero gik mwadwaro nikech ok wanene kamano. To kwang'iyo nowach ni MCAs gi magi jok mantiere machiegni ahinya gi japiny koro kikoni ok une gik magitimo matienda ni ok onego bed ni gibedo koso ni neno nang'o ok wane tiende nikech wan mwayiero jotelo marach nikech sama gidwaro to gibiro irwa giwuoyo kodwa maber to kwaseyierogi to ok wanere kabisa kamano. Kamano ayude jadak machielo suda kaendi chaka gi nyingi tinyisa ni sani endi higni 10 nyaka nwayude loch mag kor gwenge in ineno ka jotelo to chutho e kaunti ma Mombasa alwora ma intiere dhi kodi nade chak gi nyingi Anluongo ni Crispin Otieno Odhiambo awuok Siaya County ginang'iyo ka aneno ka development mar gini ma county ma Mombasa nitie piny ahinya kaluwore gi issues ma concern jok mano yiergo nikech gik mano yier ni ok giti maber kata ka ging'iyo promises man gimiyo ji ok ne ka dhi mbele nikech gimoko bedo stagnated gin gitiyo ni yiegi lakini gik madok korka jopiny ok ging'i maber koro mane issue mar romo bende ung'i ahinya kuom jok mano yierogi ka bende higni mabiro unyalo tero kama ber kose unyalo gologi oko koro sani wamigi time mondo gi improve mondo ng'iswa gitiyo tich maber kaka gitiyo ung'e kaka unyalo timo e 5 years mabiro. Erokamano. En ni nuyiero jomoko winjore koso chike mantie maonge malong'o manyalo miyo giti kaka dwarore koso ineno ka midhiero ni kanye. Midhiero konere jogi ne gin jok mana jo Kenya amina ahinya jo county amina ahinya gin jok manyalo tiyo negi maber lakini ka ne gisedhi kacha gineno ka tich mana giromo ni gitimo ne jopiny opogore kaka noyiergi mondo giti gik manotere kuro koro mano e problem koro Kenya sani koro kwa gini jo county Mombasa rombe ni chiwo sani kendo ng'iyo gik ma utimo maka kutimo gigo to nuwinyere ke jogi to gin giendelea gigero korgi lakini ma concern jopiny ok ginyal los koro kitimo kamano bedu motang' gi gini jok muselect san wayude ng'ato mogik kaendi chaka gi nyingi tinyisa ni into nyaka ne sani endi higni 10 nyaka ne wachak loch mag kor gwenge ineno ka jotelo tiyo kaka owinjore to chutho kwang'e kaunti ma Mombasa kae chagi nyingi Ninga Bella awe kaunti ma Mombasa ka to kaneno ka yani yakia ineno ka telo chal nade jok mano yiero bineno ka gitiyo gitimo gik mane omiyo yierogi telo taneno ka dhi mbele mani maisha matek lakini tito lakini boka inya erokamano ahinya sawa mana kaka winjo mago mana Pach moko kuom jodak mantiere alwora ni mama jengo ka gikoni ok gimor ahinya thoth gana ka wacho ni ok gimor ahinya gitelo kata tich mosebedo ka dhi nyime nyaka ne wachak loch mag kor gwenge mano sani higni 10 George Aoko Ramogi TV Mombasa. Erokamano ahinya.